Nairobi bang' ka kinde mokalo ogai mar obila Douglas Kanja ok nosebedo ka chopo edo koroni to kawuono ochiwore kendo wuon kata chopo kendo wuon mondo odwok moko kuom penjo ma okinde mag ya mane omako burano ni godo kachiel kod ler mane dwani mondo yudi ewi wach mar meko mag oganda dego kachiel kod jokenya mamoko bende ma osebed ka iteko kendo meko margi itudo kod obila kata obedo ni obila no koni gin giwegi ok gitim meko makamano. Kawadhi nyime ni jodak marire gwenge mag Saimo, Soye gi Bartabwa e kar chung' od bura ma Baringo North oyudo fungruok bang' jaod bura ma kono Joseph Makilap chako chenro mar miyo gi dhok gi diek tok bedo kod chandruok mag arita kwe kaluwore gi monj kod kuo mag jamni. Makilap okoni ogeto familia mayande olalo anyuola gi kaluwore kod kuo mar jamni. Makilap wacho ni maromo diek 344 kanyakla kod dhok 51 osemi familia go kakoro e tielo mar ariyo mar pogo jamni biro dhi ne jogo mayande noyudo hinyruok kendo lalo jamni magi e kinde mag kuo. Oluwo ni chenro no geto miyo ngima jodak makono dok makare kaka nyalore. Ojiwo piny owacho ma malo mondo mi oketo kenge makare mag arita ne jodak makono kolero ni thoth jodak go midhiero mar dhier nchari kosemako kaluwore kod kuo mag jamni ma osebedo kotimo ne wa gwenge makono. Hii ng'ombe na mbuzi ni awale, hii phase 1 ni a public participation under our national government budget. So we are doing the first restocking for those who lost their lives and property. So hii mbuzi 344 na ng'ombe 51 itaenda kwa majamii ambayo walipoteza maisha yao na mali yao. Tumepoteza hata manyumba, hata wakiingia kwa manyumba wanatoa kila kitu, wanachoma, hata walichoma shule Ngaratuko. Mahali kulikuwa na certificates ya watoto, kulikuwa na kila kitu ya shule, lakini waliharibu kila kitu. For the last almost 8 months tumekuwa na usalama ya kutosha except one incident that happened about 2 weeks ago wakati mtu mmoja aliuawa na ng'ombe zake zikapotea. We are trying to recover. We have recovered part of the stock na tunaendelea kuimarisha usalama.